Ramogi kawa sudo kowuok e lipod mokelwa kod Walter Nyambago ni moko kuom jodolo e pacho ka opako kang mane jatend piny William Ruto kao mar chiwo thuolo ne kanisa ma pacho ka mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. To e weche mag thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jodolo wacho ni chenro duto tim mana ka irango chik kod ratiro. Bende gijiwo sirikal mondo wuoth e twech achiel kaka yor geng'o pogruok manyalo bedo e kind oganda jo-Kenya. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Miracle Church kotelne kod Bishop Gordon Odongo opoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom loko pache kendo chiwo thuolo ne kanisni mondo mi oket chike mabiro tayogi gin giwegi. Tima no losi mobedo headed gi Reverend Musini dang wakit geno wakata ting mape kuomu mondo samudi come out ko de loso weche mabiro tayo weche mag kanisa kata weche mag lemo dang wakwa mondo din rode ma jonjore kata jok majenda ge oken tich Nyasaye donjo ge waka. Kaniloso bang' yuoro e alam ma Jumapil Mombasa, Bishop no kata kamano koni pek koro nitiere lwet jodolo momi thuolo mar neno ni gitayore gin giwegi. Iseche gogo ne gijiwo od bura mar Senet mondo mi otim nonro matut mar yango adieri kaluwore gi ketho ma itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Sani wan gi ji mang'eny moyawo kuonde lamo ma en ot moro mane kanyo mikel to en din mane. En church mobedo guided kata hotel nene buo jomanadi. Samoro ng'ato osplit gi nyawadgi to dhi group cha to chaka to timo timbege moko luwore kod wach Nyasaye. Chik ok onego wagwinyre gi chik ni ng'ato kwayo ng'uono to nyalo bedo ranyisi marach ne jomoko ma kiny timo kosetimo chako to anda koro ng'uona to ng'ane to nong'uonne. E yo machiek inyalo mana ng'uonne kodhi e odno onge kosa. Komachielo, kanisa mar Lejo Maria kotelne kod Bishop Francis Oyo ne okoni ok gimor gi ywaruok mag siasa madhi nyime pacho ka e kinde ka kinde to chutho kaluwore gi pogruok masani onyiedhore e kind jatend piny Kenya gi jalupne. Raila Amolo Odinga ka gibedo piny gi president marwa William Samoei Ruto magi winjore ma gikelo kwe mane gikelo ni olembe pok wayudo mondo wane ni to dongruok mar serikal nyalo miyo wa dongruok mane kendo ne kama tin kendo puro chako muoch kendo mana kuom e serikal ka wan gi tungni to mine ndalo duto ka tungni tie waywak. Luoro margi en ni pogruok makama ka okorakruok godo mapiyo to kidek mol nyaka kuom jopiny. Yiero ni mondo gikonyo to ok wayiero ni mondo gikelnwa tulo higa ka higa mano waneno pek wan raia kendo wan jonyuol waneno matek ahinya nikech sama tulo wuok no nyithindwa ma hinyore sani kenye Jesu ok nyol obedi nyithindwa hinyore mana jomotho moko lal nyaka sani to mago duto te wan jonyuol wawinjo malit e chunywa. Ji ae pingruok ma kanisa ni pingo kanisa makama, kanisa ni bende pingo makama. Mano ok tich Ukristo. Ukristo en ni wabedi achiel, walamo Kristo achiel ni kwa lo lweny wadhi e polo. Ne bende gijiwo jatend piny Kenya mondo mi orangie chenro mar thieth mikoni sani obago oganda mathoth kendo koro kelo hinyruok ne jotuo to chutho mago maonge kod nyalo. Kendo dhano tho ka dhano dhi osiptal ok thiedhgi mar wach mar NHIF kod SHA masani okel manyien en shida ahinya. Kae kaka en jatend piny mondo okonyie raia manogone kura kendo noyiere mondo otingi dhano hinyore malich ahinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.